TSC osebed kimiyo pesa maber mar ensure ni mondo jopuonj obed remunerated well, gimi jopuonj pesa maber madwarore. Kendo sirikal kata obedo ni waywak ndiyo, lakini TSC osebed kimiyo pesa. Gisebedo ka giywak ni pesa mimiyogi pod ok oromo mondo gichul jopuonj maber. Mokwongo, jopuonj manondiki on interns gin jopuonj 46,000, waluongo ni 46,000 teachers. 46,000 kuomgi nitiere 26,000 mane okwongo ndi 2. Dwaro mar budget mogol sani en ni jopuonj 26,000 mane okwongo ndiki ka nyaka bed confirmed on permanent and pensionable this July. Mano immediately budget okalo mar 358.21 billion. Kakalo ni to jopuonj ka onego ndiki on permanent and pensionable. Mano is ok en gima kata TSC onego bed ni ywake. Number 2, by December, jopuonj mane ondiki 20,000 bangi onego bed confirmed. So we are looking forward ni jopuonj dhi bedo confirmed dhi chulgi. Lakini kata chulgi, wanyisu gima chando wakendo gi duol mar TSC. 17,000 mimiyo jopuonjgi. Mano kaluwore gi law mar internship, en ni an intern onego bed ni ichulo nus mar basic salary mar ng'at mondiki on permanent and pensionable. Koro ma endi miyowa picture mar pesa michulo jopuonj e Kenya. Manyiso ni japuonj ichulo 34,000 as the basic salary. Emomiyo ka intern imiyo 17,000. Pesa miyo intern en half pesa michulo japuonj. So japuonj ma ja degree, motimo degree, motieko 4 years, mothagore gi somo, mogo rak, momanyo tich, moyudo, ichulo 34,000 as the basic salary. Kata kidhi e county government, kata kidhi e sirikal mang'eny, ok ibi yudo ng'at michulo 34,000. Eche nyicha ng'anyo nikech gidwa ni mondo interns gi ochul 200,000. Manyiso ni daktari basic salary ne en 100,000 kadhi mbele. To japuonj basic salary ne en 34,000. Manyiso ni waketo jopuonj kaka second option e matters mag employment e Kenya. Ma obiro ochako affect education. So, number 1, pesa mochiw, wakwayo ni mondo sirikal oket pesa mang'eny e education more than any other place. Nikech kopo ni dwaro nego piny, to nyaka itam ji somo. Kitamo ji somo to piny no itieko. To yo mwaneno ka junior secondary osedhigoni, nyithindwa watamo somo, wa waste a whole generation ma odhi affect wa in future. Magi e dakteche mabiro chuo wa sindan, magi jok madhi telonwa e piny, magi jok ma to ne ok opuonjgi, ne gikala yamo ni wan wadhi kode, ji dhok dhi modho e nam. To ji dhi modho to ka gitieko to giwuok gidhi ni oholgi e senior secondary school. Iologi to they are half-baked. They are not even half-baked. They are not baked completely. So nitiere a lot mathimore monego bed ni warieyo. Number 1 en remuneration mar jopuonjgi. Pesa ma ochiw 358.21 billion ok oromo mar ndiko jopuonj te madwaro nikech jopuonj ng'eny oko. Number 2, kaka indiko jopuonjgi bende kelo chandruok nikech the mode of employment mane jopuonj be indiko godo chon kapok ne sirikal ne odonje wach ne mar CBC ma gidonjo godo nyocha manyichi ndiko ji kaluwore gi tribe. Chon nindiko japuonj on merit. Maka ni dhi e interview like aparo diere man wadhi e interview ne nitiere nyaka joma koro ng'eni magi hot cake nikech ne gi graduate chon to ndalo gi koro gin gi marks mang'eny. Kidhi e interview idhi mana dwaro marks 5. Nitiere ng'ato ong'eyo marks ne ma en godo, odong' mana gi marks 5 mar kaka iwuoyo, kaka idwoko penjo. Ma nitiere jok ma marks 5 no kata ne odhi oyudo nono, ma bende ne ok oyie ni yudo nono, nyaka ne yudo 1. Kata